Jaramogi TV. Jamin wach maduong' Nurudin Haji ojiwo jopuonjre mosetieko klas 12 mondo mi ondikre mar yudo tiegruok mar bedo jopuonj kaka yo mar tieko nok mar jopuonj e pacho ka. Haji ochiwo ranyisi gi gwenge mag Garissa kod Wajir manitie kod nok maduong' mar jopuonj. Kaunti ma Wajir ni kod nok mar jopuonj 1414 mag primar kod 51 mag sekondar, ka kaunti ma Garissa ni kod nok mar jopuonj 913 mag primar kod 651 mag sekondar. Na mimi ningependa kuhimiza, tafadhalini wazazi, mjaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana Northeastern yote kwa mambo ya walimu. Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kwenda procurement. Procurement unajua wanataka kwenda kuiba. Wanaona hii walimu hakuna faida. Lakini walimu iko na faida kuliko mambo ya procurement, kuliko mambo mengine ambayo watu wanakimbilia huko mbele. Kama sisi tunaweza kushikana kuhakikisha watoto wetu wanaona faida ya kuwa mwalimu, basi tunaweza kuwa mbali. Juzi tulikuwa na watu ya TSC wanasema hakuna